magmodhi kachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo kwa tieko dakika en achiel kende thuolo mar rumo wakili wachna mogik mokwongo ng'ato wacho ni aniemo an awuon abedo wakili 95 November 95 misara manachamo en 27,000 ng'ama chielo chako pinja owacho ni iloso kodwa kaka pastor wakili ang'oa. Don't limit me, I'm a and multi-gifted. Could I lose all round? I'm an economist behind. Maradeka Moshimewa, Raila no chako go chon, wakethore na 207, can no my elections. Dire mane mo iger, mani tuiji, cha ne one together, moja kwa moja, nikijaba ngama tuon, mutegno mariek. Mogik, aneno ka mbadi bende Thai economy. Kaka jo marieko nego bene Thai economy. Uwuotho maber. Kenya ka gik mami economy bedo stable in peace. Emomiyo jo kadwane ogigi keth peace. Mar ariyo economy motegno bedo chiemo. To chiemo mainly thuro ka en oduma goganda. To kod mo mitedo. Petrol jocha beche odok piny mang'eny koro kata kosudo malo wawe uru kete kuku mang'eny no en chiegni 160 oduogo so ageno ni jo Kenya gi jo amoganda lu bedu mamotegno bedure Yesu ubedo jo mabende golo sadaka ugolo tithes and offerings ubedo jo malemo utero nyithindo sikul to gibedo motegno sa ubed kod erokamane men erokamane inya wakili Ambrose Weda kuom kawo thuolo mar